Kamoro amora ma intie janeno mar LTN en thuolo maber ahinya mar rwaki e chenro mar duond joluo. Anyisi ga pile ni e duond luo kaendi, kaendi wakele oganda joluo mang'eny man gi nyalo, man gi ng'eyo, ka bende wafwenyo ne ji weche maling' ling'. Nitie ma bende samoro nyalo bedo ni ok ing'eyo, to sama koro ibet kaniendi ma koro ineno chenro mar duond joluo, to iwinjo ni ah, kara joluo nitiere matimo ma, mong'e kama, mang'ado rieko e yo machalo kamaendi, mondo mi wapuonjre kaka oganda kendo wadongre kanyakla achiel. Nyaka ibed mana ni ineno TV mari mar Lolwe e sama chalo kamaendi e duond luo. An madhi keloni chenro ni kuom sani nyinga en Nick Okello Okello. E thuolo ni endi bende ber mar mondo mi anyisi ni kel oteni ma intiere godo. To moloyo ahinya ne ng'ama wendo ma wantie go kaendi, ma bende ok en ng'ama wendo ahinya. Osebedo kokonyowa e weche go eko mag ng'eyo tiende thieth mag nyaluo. Thieth mag nyaluo kaka itimo e oganda luo wa kaendi. E seche machalo kamago eko, nitie osiepe mang'eny ahinya bende maneno chenro ni koa pinje maoko, ma en owuon ang' nonyiswa ni to gin ng'ano gini mosegone simbe. Inyalo nyiso ni a simu iseyudo koa kanye oa kanye. Kom mondi kapok iwacho mano, tabo miyi thuolo mar mondo mi iful nyingi. Kisefulo nyingi, to wabro chako. Kawuono adwaro ni mondo walos ane e wach mar nitie gima dholuo luongo ni sulwe mar ng'ato kata hap ng'ato. Iwacho ga ni nyathi ka nyathi konyuole to omiyo lwete. Lwete momiye no omiye hape. Hape no en hawi ma ruoth omiye. Ka minu goyo agoya piny ni pup, to in gi hapi ma Nyasaye nondikoni. To nitiere joma wacho ni nitie kaka jomoko nitie ma dichoch hawi ma Nyasaye omiyi. Ere kaka gima Nyasaye oloso ni in iwuon iwuon, ng'ato dichop ni ketho to Nyasaye e wuon chwech. Ibro duokowa mago eko, to kwong inyiswa nyingi. Ae bende inyiswa ni to jomage ma nyaka nia kaendi, jomage mosegochoni ma iwinjo ka koro tudre kodi e chenro ni. Erokamano ahinya ne nyakwar Ramogi Ajwang' odhiambo ma kawuono. Arwakou e budho ma kawuono ni machiegni uru kamoro amora muwinjowa. Warwakou ni machiegni uru kendo beduru thuolo. Mokwongo gi nyinga mong'ere ahinya iluongo ni nyakwar Arao Simba. Owis Arao Simba, ma wuod Suba. Ji ong'eya mang'eny kabisa gi nying mar Owis Arao Simba, nyakwar Owis Arao Simba. Mokwongo jaduong' Nick nadwa nakwongo arwake osiepena mantiere e piny mar Amerka kocha. An gi ng'ato ni Calvins, mano wuod Kindu Bay, en e piny mar Amerka, kod Beldina Owuor. Mago, mago, mago jomohero chenro ok nyal kalo moka gineno gima, gima timo ang'owa, gima Lolwe wacho. Nikech Lolwe en chuny luo. Koro omiyo kama gintiere, Calvins kanie piny mar Amerka, mano wuod Kendu Bay. Jaduong' marwak wach machiegni e budho. Kaachiel kod kod Beldina Owuor. Kod Beldina. Kamano. Mago gin joma nitie pinje mag libamba to ogeno gima watimo ka. Nikech en jaluo. Kamano. To ma en gir jaluo. Emomiyo iwacho ga ni lolwe kaendi, gini en marwa. Kamano. Mano ber ahinya omiyo kamoro amora ma untiere wuod Kindu e Amerika kanyo, ang'e ni dhano nodhi dwar. To dala en dala, east or west, home is best. Koro sama gineno lolwe kama to miyowa bende wabedo koda ka jing'o mar tiyo maber mondo mi koro ji ong'e ni to en ang'o madhi nyime. E thuolo machalo kama niendi, we mondo mi koro arwaki, mondo mi koro wang'e ni to ni mapiyo piyo. Sama onyuol ng'ato, en gi hape. To onge ng'ama hape chal gi mar ng'ama chielo. Emomiyo iwacho ni chwech mar dhano opogore ochalo lith lwedo. E seche ma mano endo koro timre no endo, nyiso ni Nyasaye noloso ni yori machiegni lu. To iwacho ni yorni nitie kama ka koro ochope to oduodore oduodore. Ler ni ok bedi. Koro gima iluongo ni sulwe mar ng'ato kata nyota mar ng'ato kata hap ng'ato ni en ang'o mondo ji owinje komondi kapok wadonjo koro e dho tiende. Kamano. Jaduong' Nick Okello, ka koro wadwa chako wach mar loso nyota mar ng'ato, jaluo kata mana ng'ama ok jaluo, ng'ato ang'ata ma Nyasaye nochweyo nigi nyota ne owuon. Emomiyo king'iyo kata mana lweti kaka iyaro kama, ineno kiyaro, ibiro yudo ka mchoro mane lwedo gi otimo ang'owa, opogore opogore. Kaka ochor mari opogore kaka ochor mara. Ng'ato ka ng'ato nigi ang'owa, nigi hape. Emomiyo nonyuoli kitimo ang'owa, to kiyawo kama, in gi ang'owa. Koro loso nyotani, nyotani machalo en, en gima kopore ni iloso. Ing'eni kata mana in owuon kopo ni idhi puro puodho, to ok idoyo puodho no, donge mani donge minyalo kayo onge puodho no. Ibiro nwang'o nyathini jaduong' Nick, nyathini nyo bedo maber kabisa e klas. Nyathini osiko nwang'o mana namba achiel, namba achiel. To ka koro odhi mbele kacha, Mondo mi kotieko otieko form 4 mare, samoro koro nyathino ochak join kadhi mbele. Nyathini kodok mana chien. Ibo yudo ni ng'ama nyo ni chien cha. Koro chako timo ang'owa? Chako kale. Iwinja? Michego du penjo kare nyathina ni manyo ber abera ni. Ang' madhi kode mbele? Iwinja? Koro nyota ne dwa ilos ang'owa? Iloso nyota mar nyathi. Mar ariyo, wan gi samoro nyathini siko bet namba achiel achiel e klas. Samoro kaka ijanyuol. Kata mana Yesu kane onyuol nokwongo pandi. Iwinja? Gimomiyo nopande ne nitiere. Mondo mi nyota ne chak ni ka nitie wenge moko maricho ma kopore ni odhi ong'iyo ang'iya ng'ato oran rana ng'a? Oran rana ng'ato. An kaka wuon an owuon Nyasaye nomiya ot chiwo mar ang'owa mar thieth. An jathieth. Ang'e kaka iloso gi ang'owa, kaka iloso yien, kaka iloso gigi. Nitie kaka iloso nyota mar ng'ato, ma nyota mar ng'ato timo ang'owa? A malo. Iwinja? Koro nitie kaka ikethogi, iketho nyota mar ng'ato, nitie kaka ikethogi. Mano kaka wan jothieth, wan nitie kaka itimogi ma koro los nyota mar ng'at cha mabed maber kabisa. To koro e seche machalo kamagi eki, joma gini kapo en gima kethre aketha kose en wach ma ibo yudo ka otudore gi weche mag piny, otudore gi weche mag ng'ato ong'iyi gi wang' marach. Wang' marach ni ka ng'ato ong'iyi to Nyasaye nomiyi happy. Ere kaka mano koro kethoni hawi? Owuon owuon Nyasaye ok nyal kethoni happy. Nyasaye owuon ok nyal kethoni happy. Nyasaye nochweyo ji mondo ji obed gang'owa, obed go. But dhano manochweyo pinyni ema timo ang'owa, ema timoga timbegi. Iwinja? Ineno ka samoro nyidhi maber e biasachi. To biasachi chako timo ang'owa? Chako dok adoka chien, chako dok adoka chien. Ama samoro nyo omiyi gweth maber kabisa, customers in go maber kabisa. Koro customer ineno ka koro ji timo ang'owa? Ji weyi aweya, ji weyi aweya, ji weyi aweya. Kamano ma biasachi no timo ang'owa? Chwe ma koro idhi ilore. Koro kapok iloro biasachi, to dwa iloso gimiluongo ni nyota mari mondo nyota mari cha otim ang'owa? Sulo mari cha orieny. Mondo mi customer ni ka otim ang'owa? Ogurre. E thieth ka bende wan gi tieng' mang'eny. Ing'e ni wan jaduong' ni ka wan gi jo nyamrerwa. Iwinja? Ng'ato janyamrerwa opogore kaka koda. An ok ajam nyamrerwa. An ajathieth wuon wuon. Mar ma thiedho gi ma thiedho gi yiend nyaluo kose in jathieth mar man matimo ang'o? Lernwa kanyo nikech ok in nyamrerwa, ok in laktar machuo sindan. Kamano. An owuon ma ng'ama winja maler makata kobedo piny. An owuon ajathieth mathiedho gi yien mag nyaluo. Achungo nyota mar ng'ato, aloso dala mar ng'ato, ng'ama mbele otimore ng'ama mbele nobet marach, ng'ama oor ma gik machalo kaka majin kuome, gik machalo kamago. Iwinja? Koro omiyo nitiere janyamrerwa. Nyamrerwa en ng'ama thiedho samoro ich kach, samoro miyo moro biro ni iye kae, mago matimo ang'owa, but ato koro ing'eyo anywando gi te. Iwinja? An anywando gi te atimo ang'owa, adil kodgi te nikech an ng'ama tiyo gi lang'o. In koro itiyo gi lang'o. Kamano, e rango weche, e rango e rango tuoche matimo ang'owa, mathiedho. Ma koro e wach nyota miwacho ni, in koro lang'o ni ema koro imenye godo eka koro ithiedhe kose mano e kaka lang'o gi ema koro konyi e weche mag thiedho weche mag sulwe mag ji gi kose en nang'o? Erokamano jaduong' Nick. Ineno wuon, kata mana e klas, dhano somo e klas mopogore opogore. To Nyasaye bende nomiyo ng'ato gwethne kaka nwatemo wuoyo chien kocha cha, chien mokalo cha. Nitie ng'ama ondik ni en owuon obiro bedo japuonj. Nitie ng'ama nondik ni en owuon obiro bedo janabi. Nitie ng'ato owuon ma en obiro bedo jalendo kaka Nick Okello. Koro omiyo gigi opogore opogore. To kaka iloso nyota ni bende opogore opogore. Emomiyo kopo ni ibiro kuoma to nitie nyaka londo mara matiyo godo. Marango go niya to nyota mar ng'ane en obet nade, en ilose nade. Iwinja? Koro kamano kaka mano kaka aloso jaduong' Nick Okello. To gigi mondo okethre e ka ng'ato pod tin kose kata ka ng'ato duong' kose ere kama gini lalie kata ka mokethre mondo mi koro biri mondo ilose? Erokamano jaduong' Nick. Gini nyalo kethore kata kiduong' kata kitin. Kaka okethore chalo kama. Ing'e ni nitie kaka ikethogi. Nitie kaka ikethogi. Samoro nyoro ng'ato samoro dwa oroni kisran moro e kari mar biashara kanyo. Samoro dwa dhi odhi ong'iew gik machalo kaka majin marichogo. Obiro oroni mondo mi kari otim ang'owa? Kari okethre. Iwinje? Koro omiyo gin gik minyalo or kata iduong' kata tin. Iwinjo? But kopore ni iyudo ka in gi problem, kisechako neno gik bilago, to dwaro ing'iyo kaka inyalo loso ang'owa, kaka inyalo loso Wach sulwe no. Wach sulwe To mari. E sama koro gini timre ni endi, in nyakalondo ma in go ni biro nyisi ni gini endi okethe kose ng'ato be mabiro nyisi kendo wuon ni anya timo ohala to ohanda ni koro dok piny, kose in iwuon inyalo nene kata ka intiere kama intie ni iwacho niya ohandi ni nye timre maber to koro ok anene. Ero jaduong' Nick Okelo. Kawuoyo e wach mar lang'o maber kabisa, ok onego bed ni jathieth penji niya, jathieth ipenjo jathieth mobiro ni mondo ithiedhe ni to ang'o machami. Onego bed ni kosebiro ni otuo to itimone checking. Kisetimone checking ting'iyo niya to problem ma en godo ni wuok kanye kaeto ichako thiedho ng'ani. Kamano, an mana kaka thietho. Ma an kabiro to ok ochuno ni nyaka ang' ne anyisi ni ing'e ni nye wiya bara. Consultation ma dakteche timo in ok itim. Erokamano jaduong' Nick. Donge iluongo ni consultation, mano koro mano kaka wacho niya, ikelo wach kaka nitiere mondo mi koro sama koro ajuoga koro miyi yien to ong'e niya, yien ni amiyi nikech iwinjo ka kaendi ne bari, iwinjo ka kaendi ne rami, kata wich bar ma kamaendi asebedo go ndalo adek. Donge mano e kaka ithiedho, in mari ni kabiro to in aling' aling'a ibiro miya result. Ing'e ni sama isewuok idhi e osiptal, ing'e maber ni itimo ang'owa, ituo. To wan gi gima iluongo ni lang'o. Lang'o ma kaka winja apani joma ng'eny sana mawinja. Wan gi lang'o mar thieth. Kaka ithietho owuon mani pok ilimo ofisa. Chieng' moro achiel walimo ofisa. Koro omiyo gima duong' ni itimo ni ikono ng'acha bedo piny, kosebedo piny to itimone checking. Iwinja? Tirango mbele, tirango mbele, tinyisi niya gini gi gini ma timi, gini gi gini ma timi. To koro eka onego bed ni ichako ang'owa, ichako ni thieth. Tiyudo ka ithiedho ng'ani matimo ang'owa, ma ng'ani changi. Koro awinjo kaka iwacho, koro kwadok kata e weche mag koro sulwe mar ng'ato, Iwacho ni ng'ato samoro ne kane oa piny ne ojatugo maber ahinya, nogo mpira kabisa ma niparo niya, onyalo dhi tugo kata mana English Premier League kucha. Tiyudo ka koro oduogo donjo kata mana e weche moko mag nyasore, odonjo e yien, yedhe, koro kare ka aruchre arucha. Gigi moko nitiere mok en ni ng'ato ooroni, moko nitie ma ji oketo aketa koro laziness. Ng'ato bukore abuka ni en to koro gini koro mano timo maber cha koro oweyo, odonjo kata e kong'o. Omadho kong'o ma koro en kong'o ma koro ji wuoro awuora. Ineno kama koro ikelono, kanyo en niya, ing'e ni nitie gik machalo kaka ng'ato odonjo e njaga, ng'ato odonjo e kong'o, ng'ato odonjo e weche moko mag madho gik magalagala go. Namba achiel, adwa chako gi kong'o. Jaduong' ni kineno sama nyathini ober, osomo maber motieko skul, to donjo e weche mag kong'o. Ka koro waluwo chien kocha kabisa e wach mar thieth, jathieth malong'o, thieth en kong'o en chiemb juogi maduong' namba adi? Kong'o. Kong'o en chiemb juogi maduong' namba adi? Mano e chiemb juogi maduong'. Iwinja? Onge arus moro amora, donge bisedhi arus moro amora miyudo ka ok oketie kong'o? Bisene arus moro amora, obed mar kanisa, obed mo nyak ka kok kata kanisa imadho divai. Iwinja? Koro omiyo kong'o en chiemb juogi. Emomiyo kata kopo ni udhi timo rapar moro mar kwaru moro nyaka utim ang'owa? Nyaka uchame kwete matin. Kamano. Nikech kong'o be maloso kata piny. Iwinja? Koro omiyo sama idwa kata mana chako thiedho ng'ama madho kong'o, to nitie kaka ikuongo itimo checking, ma ikuongo itimo checking ni, miwach ni to sama ka adwa golo ng'ani e kong'o ni, iwinja? To adwa tero gini kanye? Nikech ing'e ni ok dang' igol ma ijuog chiembe kama onyalo goye dak motiye, idwa tere kanye? Jathieth malong'o kuong ing'i ng'ane, ing'i ni to adwa tiyo gi yien bila mage. To atimo ang'owa? To athiedho ng'ani chango. Iwinja? Kong'o, wan gi gik machalo kaka kong'o, wan gi tuoche machalo kaka ndulme, wan gi tuoche machalo kaka samoro dhako motamore nyuol, iwinja? Jaduong' ni gigi nitie kaka Otamore nyuol koso ok onyal nyuol. Ing'e ni kanyo dholuo nyaka wang'i. Dhako nitie dhako ma ditamre nyuol adier? Dhako ma osebudho ne nyuol, awach awach kama donge? Ma osetemo lakini pok ogamo. Pok ogamo remo. Pok ogamo remo. Oh, wach kamano, ok notamre. Kotamre mano nyalo miyo jomoko koro chak lweny gi mine e ute ni kara udagi mana nyuol. Kamano. Koro Wan ka gi gik ok ada wuoyo wach mar sandan ma sani mon chuone. Sandan to ober ok ober. Ing'e ni en bende sani kaka an asetimo research ma mara. Sandan no ok ober kata mana ohinyo nyaka weche mag joma chuo dok chien e ang'owa e pacho. Iwinja? Koro miyo miyo motamore nyuol en be nitie kaka itimo ne thieth botim ang'owa monyuol. Ok machalo kaka chiemo be chiemo moro be nawuoyo wach mar manyasi. Iwinja? Ok tho ma manyasi ni an nonyisa ni adhi amadh manyasi. Ooyo, gigi nitie kaka itimo ang'owa kaka ithiedho gi te. Kaka giringo e department gi te. Wadhi e yweyo, wantie kaendi kod Owiso nyakwar Rawo Simba. Iwinjo kokelonwa weche gi eki achiel kachiel kaka oridre chalo aora miriu mondo mi iwinj tiendgi maber. Ka waduogo bonyisowa weche go eko, iwinjo kowacho ni weche go eko mag chuo sindane mag family planning ok gin gigo eko mantiere kare. Kaluwore kod mano nonro ma en osetimo, en research mare, en mong'eyo research en quote and quotes, mano research mare ma en owuon emong'eyo. To weche ma Owiso Rawo wacho ka gi, magi gin weche ma koro owacho e lony mare ka ng'ama tiyo gi yedhe mag nyaluo. Omiyo wadhi mana e weche matin, wadhi wabud duondwa matin dakika achiel kwaduogo, to waduogo mondo wadhi nyime kod wach nikech iwinjo kaka koro maendi en chuny wach. Kik idhi mabor, maendi en duond Luo. Machiegni kendo janeno mar LTN kamoro amora ma intiere ka koro ikiriwri kodwa, yie mar mondo mi idonji e twak ma wantie go sani niendi ka in gi paro be inyalo golo ewi chenro mwadhigo nyime mar duond Luo niendi. Parogo eko kigolo pile pile waloso go chenro gi bedo mago mabeyo mabedo gi chia kendo bedo koda ka lomb mabiro lombi godo mondo mi inen gi ahinya. Hashtag marwa en duond Luo. Mano e kaka ikete. Kawuono niendi ka wang'iyo weche go eko mag sulwe mar ng'ato. Sulwe kae ma koro walose hap ng'ato kaka Nyasaye nochweyi momiyi godo. Samoro orochore, samoro oke, molal ka yamo. Ma wuod ng'at mane ber kata nyar ng'ato mane ber, wane mana kodonjo e gik moko ma samoro kelo ne ji midhiero. To kara en gima ne owach ni samoro nyalo bet ni oa e lwet dhano. Samoro iwacho kaka owacho, samoro en gima bende ng'ato otimo atima to ok ong'eyo. Koro omiyo, e seche mwaloso wach niendi, a wadhi e yueyo kaendi ka waloso to iwacho ni weche nitie mang'eny ni mine motamre nyuol. Awacho ni ooyo, mine gi ok otamre nyuol. Mine gi samoro pok ogamo mana remo. Nikech onge miyo mok gomb neno nyathine. Onge ng'at mok gomb neno kothe. Mano e gima nitiere. Omiyo e sama koro wadhi go nyime niendi, mede lero ni wan kaendi e weche mag sulwe mar ng'ato. Iloso e wach mar mine gi family planning. Koro sama koro family planning, wach ni kata miyo moro otiyo gi family planning marach. Mano be wacho ni mano be koro wacho ni koro ni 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 hape ni hape ni ni ni, ni nolal. To gik miluongo ni nyota gi, moko nitie ma ji oketo aketa oledhi. Kaka nitie joma oling' aling'a en ok odwa kata mana tiyo matek. Odwa mondo mi ochiem. To kata motamre ni ng'at mok ti matek ok onego bed ni timre nade? Chiemo. En to koro sulwe mane mare, en to sulwe mane mare ng'a moketho. Erokamano jaduong' Nick. Ineno wuon, ada wuoyo kuom joma tiyo matek. Iwinja? Ok ada wuoyo ng'ama obedo abeda. Ng'ama obedo abeda ma ok ti matek, en to ok anyal nyise ni bi mondo alosni sulwe mari, mondo sulwe mari orieny. Onge gima idhi loso kata. Ng'ama ok dhi puodho, en ok anyal loso ne wach mar sulwe mare. Monyisa ni ni anya tieko form 4, koro sani abedo abeda dala ka, koro bi losna sulwe mara. Dhi e puodho, chiew gokinyi, dhi pur gi dhok, ng'i ndalo wan Gwasi wa kocha ji mondo pur gi dhok. Gwasi. Wapuro kabisa. Inja wacho ni Gwasi ka area mane? An a Gwasi Magunga. Yeah, iya Magunga mwalo. Magunga mwalo piny kocha. Oh. Mano onge wach. Jomagunga wuod weni kaendi. Aparo ni mondo wafuon ne Jomagunga. Erokamano. Dhi nyime. Koro iwacho ni moko nitie mag oledhi. Nitiere ng'ato mobedo abeda piny to odwa ni molosne nyota mare. Kanyo ok dang' awuoye. Wuo gokinyi dhi kata idhi mana e jua kali bila mane. To kitiyo matek to Nyasaye be timo ang'owa? Gwedho tich lweti. Iwinja? To an Owinja Kwar Owiso Arao abro konyi e loso nyota ma mari, ma nyota mari timo ang'owa? Nyota mari rieny. Dhako ma samoro osebedo ka nigi problem mar nyathi. Iwinja? Bi kuoma. To kisebiro kuoma, Tang'e niya, to in gi problem mane, atimni checking. To kasetimoni checking, tang'e ni to gini dhi nade, tamiyi yath titimo ang'owa, tichango achanga mayom kabisa. Dichuo ma samoro bende dok chien e weche mag pacho, iwinja? Nitiere, nasewacho chien kocha ni nitie gik manyalo kelo ang'owa, problems mag gik machalo kamago. To gik machalo kamagi bende ketho ga udi, iwinja? Ok gik maketho udi maromo gik machalo machalo gi weche mag udi go. Koro nitie kaka ithiedho ng'ano, to ng'ama miyo bende ok onego bed ni ringo chuori, ni samoro idwa ni ikwe ne chuori otanda, gik machalo kamago. Mano koro wadok e weche mag Giringo, giringo. Giringo kata nyocha nabet kaendi gi Nerea. To owachonwa ni nitie miyo moro mosewe we jaode koro higni 2 onindo mana e kom nikech jaode nigi sukari, diabetes, to gi blood pressure. Koro jaduong' ni endi gisedak godo ma ginyuolo nyithindo 6. Nyithindo gi opuonji te maber. Mondo bed ni e dalani. Koro miyo koro olokre palawayo. Ni en sani koro eka oneno ni koro dichuo ni koro ok dichuo. Koro oringe oweye e pien. Ka koro adwa wacho ni kanyo maber, ka koro wadok e wach mar thieth. Nikech an ajathieth. Aneno ka ni thietho ni time. Samoro nitie jachien moro mowuok kuom nyakoni. Iwinja? Ma samoro ok ong'eyo. To ma nyako koso dhako moti? Ma En dhako moti. To nitie jachien moro, kata mana mogok gi moro. Iwinja? Mano yike dala gi kucho. Iwinja? Kane oyike dala gi kocha, koro oduogo chier ang'o? Ochier kuom dwa chande nyaka e ode mondo mi oring otim ang'o? To koro chier mana kuome kama koro chuore nigi mogamo tuo mar sukari gi high blood pressure ni. Kanyo ema koro gini chiere. Timore mang'eny, timore mang'eny sana. Timore mang'eny sana. Emomiyo sani atwega mon machodo. Atwegi kabisa. Ka aneno mon machodo ma ni osiko nikech ing'e samoro okelo yuma ka to en gang'o? En gi ojijine moro ka. En gi ojijine moro oko koni. Abiro funge ya kutosa. Funge ya kutosa. Itwe koro nang'o? Ere kaka itwe? Koro chunye koro bedo maonge ang'owa? Maonge oko kocha. Koro chunye bedo ang'owa? Kuom chuore ka. To ma ibo tuo kuom ndalo adi nikech ok inyal tweye nyaka chieng'? Owuon an katwe ng'ato to ok anyal wuondi ni en gima rumo. Yath mar ok rum. Gimomiyo ok orum chalo kama. E thietho ka asebedo ka anyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni an nachake ka ja klas adi. Ineno lweta kama, magi adi? Magi 3. Iwinja? Koro en gima nie remo. Ting'e ni modhi ong'iew cha mong'iew ma ng'ama odhi ong'iewe. To okia kaka isolo yadh cha. Okia kaka itimo gini. Dong' tok ndalo, tok juma mar 3, yath cha osetimo ang'o? Oseweyo. Koro mine mabayo gi itwegi kabisa. Agero to nitie kaka timogi. Abedo gi wuon, abedo gi wuon par gi cha piny. Tanyise ni to ka to koro watim nang'o? Iwinja? En ma koro ng'adna rieko, en ma koro nyisa niya, an mana adwa ni twena go kama kama. Iwinja? To ng'ama dichuo be, ng'ama dhako bende, ma samoro chuore be the same gima natemo wacho no. En be nitie kaka timo ang'owa? Kaka timo. Kaka timo iwuon, in ibiro no. In ibiro nyise gima obiro timo ang'owa? Nikech in ming'e kama wuoche timo ang'owa? Kama wuoche di godo. Ma koro kitweyo dichuo kata dhako ma koro ne bayo to koro gibet abeta e ot. Mano onego bed ni isetwe mang'eny ahinya. Mon asetwe mang'eny. Mon asetwe mang'eny mok dakwan. Koro chunye, koro chunye chide chida koro ok odwa dhi neno jaber bebne. Ing'e niya, En gi madam nigi bebo, koro odwa ni odhi one bebo, ok onyal dhi neno bebe. Ineno wa joma chuo, oyiene nyuomo kata mon 30. Mano nyakoro wisara ok odagi. To samoro nitiere wang' tar moro makoro baro, makoro baro kata mana min odi ndasi. Iwinja? Ikel ma, kichak kel ma to ok itim ang'owa? Koro ma samoro min ot be moro wacho ni koro ng'ani, kare koro tim ang'owa? En be tim ang'owa? En be lose. To iwacho ni ber mondo ng'at dichuo nyalo kendo kaka dwaro. To kendo bende mondo mi giser. Donge jogi nyaka ang' iyud mana kiserogi. Ibo kendo mon gi nende kok iserogi. Gima duong' mana temo wacho, natemo wacho ni nitie wang' tar. Ma kidwa nyuomo gi, nitie minyuomo, inyuomo ibedo godo. To ok ni kiny ikel moro koni. Kato ikel moro oko ne ot ka, kiny ichak iom moro e ot ka. Iwinjo? Koro ing'e ni ibedo kuchanganyikiwa. Koro omiyo nyaka yaw wang'i. Iwinjo? Nitie kaka iyawo wang'i. Nyaka yaw wang' ng'ato. Nitie kaka iyawo wang'i. Nyakoro Wisarawa ema wan go kaendi, wadhi nyime gi twak malich ahinya. Injo kowacho ni sani endi kapo ni in gi dhako machodo kata dichuo machodo, timanye, to otweyonigo kaka dwarre. Tapenjo nyakwar Israel to modwa mondo ji be okwe ni kendo to ok rach kikendo mang'eny. To mon to ang'o miyo wadwa ni kik kend chwo mang'eny? Kik kend gi chwo mang'eny nikech ka kiyie ni chwo to kend akenda, mon bende be ni yienegi mondo mi odhi omany chwo moko. Ing'e ni kata mana e Biblos onge dhako manosebedo jadoho. To e Biblos to nitie dichuo mane jadoho. Ma to ng'eny. Mang'eny kabisa. Koro dhako to ok oyiene bedo ang'owa? Jadoho. Jadoho. Ka dang' awuo gi ok awuo gi. Onge wache. Koro wadong' e dakika koma madhi adek kama to watieko chenro. Nyakoro Wisara, adwaro mondo mi e wach ma iwacho ni, iparo ni kara ji mang'eny ahinya nyalo bet ni hinyore ok ong'eyo ni kara hape kata sulwe mare ma ochochni to ok ong'eyo report. Ranyisi gin ang'o ma ng'ato nyalo tiyo godo mondo ong'e ni wang'iye nyotana ni adhi apenje nyakwar Wisara ni en ang'o. Ranyisi gin symptoms gin ang'o ni ang'o mitang' ng'ato chak chich gin ranyisi mage? Erokamano jaduong' Nick Okello. E wach mar thieth en ing'e ni kachako wuoyo tawinjo ka juol mang'eny kabisa nikech ang'e gima wacho. Loso nyota mar ng'ato nitie gik mitiyo godo. Iwinja? Materials mitiyo godo gin materials mabeyo. Inyalo paro ni gin material maricho. Ema biro konyo e loso nyota mar ang'owa? Iwinjo? Koro miyo ibo yudo ng'ani idhi kamoro mondo mi olosni nyota mari. To ng'ani wawi awawa, ng'ani wawi awawa, ng'ani wawi awawa. Nitie gik miloso godo nyota mar ng'ato mondo nyota mar ng'ato otim ang'o? Mondo nyota mar ng'ato orieny. To koro pok iduoko penjo mapenji. Apenji ni to ka koro an Nick Okello an kamae asebet piny atimo nonro na an awuon awuon. Ang'o gini matang' nyisa ni magi magi ma nyiso ni kara sulwe na ok rienyna maber. Kamano. Gin ang'o gini mibiro neno kaka ranyisi? Namba achiel, ibo yudo ka kata inwang' pesa, jaduong' Nick pesa ok mok e lweti. Kata ipang timo program ma magi, program ok timre. Isik imanya amanya kibarua, barupe in go mabeyo ndi. Barua barupe kama konyi onge. Iyudo ka nyaka jomiewo gi ginene, gi digri dhi adhiya. Ipenjo to karang'o marach koda. Puotheni bende ok tim ang'o? Puotheni ok chiegi. Yiedhi in e nam tandawuoya to gima kelo onge. Ok gineg rech. Ok neg kata rech. Duka in go duka mojaja. Duka kata mana customer madonjo e duka kende onge. Iwinja? Gimoro amora mitem ni timo ok timre. Ok timre. Mano yore ni bagni mana ni hivi. Mano nyiso ni koro nitiere sulwe mari ok oti ok ti maber. Sulwe mari ok ti maber. Kamano. Onge wach janeno mar LTN manendo en Nyakoro Wiso Arao. Iwinjo kaka onyisi. Ibiro temo nonro in iwuon. Ibiro ng'eyo kaka gichal. Ibiro ng'iri ka yoreni moko nitie madigni. Ero iwinjo kaka Nyakoro Wiso Arao owacho. Chutho chutho yiero ni en mari. Thuolo modong' ni amiyo Nyakoro Wiso Arao mondo mi koro omi ji namba ne to onyiso wach mogik ei dakika achiel. Erokamano jaduong' Nick Okello. Wamedo puonjo oganda joka nyanam weche luo gi kitgi gi timbegi. Jaduong' Nick wechegi kwa wacho gi ka, onego bed ni nyikwa Ramogi Ajwang' chulowa ka kuom adieri. Nikech wawacho weche ma nengo gi tek. Weche ma bende yot, weche ma bende tek ng'eyo. Emomiyo iwache e duond luo ka. Oganda mane puonjo ji weche gi ng'e ni tije dongo notho orumo. Gionge. Kamano. Ma sani nwang'o anwang'a arawo gir achiel achiel. An sani Nyasaye ni sani koro abochako nwang'ora Kenya ka koro maber. Namba na bende ringo piny ka. Ka in gi wach moro amora minyalo penja, ibiro penja. Ada mana miu namba, kawuono to aonge wach mang'eny madang' awachi. Kopo ni in gi wach moro amora midwa penja about wach mwawacho ka odiochieng' modhiambo ma kawuono, to inyalo manye e namba mar 07 08 44 71 39 07 08 44 71 39. E piny ka be aneno koringe, koro gimoro amora inyalo penja mondo wawuo e weche mang'eny about mar wach mar loso mbele mar ng'ato mondo mi Nyasaye nok oketo dhano e pinyni mondo mi dhano obed jodhier. Wadwa ni mondo mi nyota mari ma in godo cha to wabed kaka ang'owa kaka ne wan chon, wabed gi hera mane wan godo chon cha. Ero uru kamano jakwayo Ramogi Ajwang'. Erokamano matang' med mang'eny ahinya onge modong' e wuon wache. En mibiro manye gi namba mar ong'we yamo mochiwo kanyo no endo mondo mi ka intie koda ka twak moro amora kata nonro midwa mondo mi ing'e kata penjo moro amora en owuon ojalony obiro miyi wach kaka owinjore. Wan kwa e studio kae wadwoko ni mana erokamano kuom bedo kodwa. Nyakoro Wesa Rao, erokamano ahinya kuom chopo kendo bende miwa weche go eko mag sulwe mar ng'ato. Erokamano ahinya bende kuom jogo ma bende oroni ote. Mano endo en gima ber. To abe amor sama bende koro jowadwa moko nitie mawacho ni yawa we apenjie penjo. Emomiyo duond Luo nitiere ka. Nyaka wachak warom kodi kendo asebedo jalendo mari nyinga en Nick Okello.